kachiel kod paro moro mar ni sama ng'ato ng'ado kipande to imiye nyaka kura mare obedo gi gir lweny chon. Thuolo mar wakili. Nitiere ing'ede election for example America notimo yiero machiegni kaendi mana dwe mar 11. To ne jomoko nodhi motimo observation. Yudo ni pinje molony machalo kaka America ng'ato register sano to go kura sano. Mano nyalore. To pok wachopo kanyo kiwan kotenore gi kaka wan. But then gima bende ni kipanda achiel ni ene mogo e kura, ene motimo gimoro amora, obiro mana konyo kata mana save the cost mag printing bla bla, ichaki print gik mang'eny, kora en gimoro achiel mitiyo godo. Do bedo mabende. But wach Calvins mar kipande ni ji oseyuak go kabisa. Ni yudhe nitiere scrunch mar yudhe mondo obedi gi kipande. We hope ni serikal winjo ywak, ne giwinjo ywak e passports, kane yuto mar passports. Passports sani endi ki apply to yudo very fast, and I hope ni en mani koro Professor Kindiki osewuok e ministry no. We hope ni we will do registration of persons. Geno ni giwinjo ywak ni mondo ji oyude kipande gi mapiyo piyo. Nyocha apply for kipande nanolal. Koro adwa ng'iyane to tiko ndaladi mondo koro kabe wuota bo wuayo nenta amara ni okaw ndaladi mondo abed ni koro nya wuoyo from reference. Gini mar ariyo ka winjo penjo ne. No penjo gimomiyo gigi te kawo thuolo malach ahinya. Onge ng'ama ong'eyo nikech gigi ende thuolo ne monego gibene gi kawo ondike sheria monego bene kolu maber to monego bene kawo this long. But inyalo yudo ni bende ok inyalo wacho nikech jomoko be dhi e court ka endi en kiani se otenga tisani kiani sego isegwen ne mar court ni buket ni ji odhiye to court ni bende kosedhiye ne to nyaka luwa chike mag court go mondo cases gi orum. Koro miyo en penjo ma yudo tek kabisa. But agombo ni mondo jo Kenya bende seche moko ng'eyo ni to ang'o madhi ne court. Wawe wadhi e court ne for the sake of it. But ang'eyo ni nitere jomoko ma misidho ni the other gichungini wangangi. Mano bende kanyo. Pastor ne ok winjo mare. Wuodo singo no ma winjo en the integrity of elections. Yes. Mane ni namba chielo klande. Ni kata ni ng'ato ok yombi koponi ene moyombo. It's a good question. Ma paro ni IBC gin giwacho ga ni gitimo maber. But ng'e ni bende Kenya ka bende nitiere institutions machalo kaka court ma oyienwa tere nyalo paro Kenya ka there are only 2 countries in Africa most nullify the presidential election and Malawi gi Kenya. Mano is in president. Ma paro ni kiwinjo gik makoro le na ola gine wacho. Gitemo mana ng'isi ni kokitimo kokoluore gi sheria to wembe ni ule. Wakili wach mari mogika no kasawa ng'ado waka. Wach mogika en weche ariyo Victor. Kawuono wan gi International Human Rights Day.